Moko kuom MCAs e od bura mar kaunti ma Migori dwaro mondo weg kembe mag kunyo mula e kaunti no oket okumba mar thieth ne jogo mag indiko matiyo e kuonde kunyo mula. Bende gidwaro ni kembe go ndik jotich kaluwore kod chike matayo ratiro mag jotich e pacho ka. Ripota marwa ma Migori Juma miyo ler wi wachno. Kuondego mag kunyo mula e kaunti ni ma Migori koro osebedo kuondego mag nweng'o mag oganda mathoth. E seche mag timo tijegi girado kod ageta mopogore opogore ma oting'o hinyruok kaachiel kod wito ngima e bwo bugni. Serikali inafaa waangalie jambo hili ili wajue ya kwamba raia pia wanategemea uchimbaji hii mdogo mdogo. These people, they don't take care of the safety precautions. Gino mose yangore eni thoth jogo bende tiyo kuondegi mag kunyo mula ok oseber ka ideo ngimagi gi joko bende koro ndikogi wira ni kata mana okumba mar thieth koro ok migi. And one day I went there mapi wanga poto chwer. Ng'ato ha South Africa kata UK kata America to mikech en gi pesa to biro tudore gi joma dongo manie ground kanyo to jogo kao kembini gi ka gibedo very dirty things. Koro wuon kambi to ni UK to proxy to ja Kenya. Kuro proxy ematiyo ka. All employees must be covered with the National Hospital Insurance Fund. There is no safety. The noise alone, which comes from that, the ballistics, gives even blood pressure problems. Moko kuom MCAs e kaunti ma Migori wacho ni saa koro chopo makembego mandiko ji mopogore opogore e kuondego mag kunyo mula ni nyaka koro migi okumba mar thieth kaachiel kod kata ndikogi kaluwore kod chik. Will follow and seek for legal redress on behalf of my people, and I will escalate it to county assembly. Osebedo gima bet tek matin nikech kimule kitero kaka medo to lweti kaka lweti tetni ne kare en live wire, so it's not been very easy. Ywak bende koro nitiere e yo ma bende koro piny owacho koro chiwo go lesen ne kembego makunyo mula. Joma dongo ma oningo bede ne konyo wa safeguarding these things. I have a lot of interest in it. Iyudo kikelo gimore bunge ka ne mondo kal tikwongi penjo to gin artisans matindo manie ground kacha to ere kapok wamiyo ng'ani license, ere kaka ng'ani japiny to dhi konyore gini. Sisi wenyeji tukienda kutafuta maleseni bado tunaambiwa bado kuna mambo mengine hayajakamilika ili maleseni yaanze kupeanwa, lakini hao wengine unaona ya kwamba wanakuja wakiwa na hizi maleseni, hatujui wanatoa wapi. Chike mag kunyo mwandu ma e bwo lowo e pacho kae wacho ni ngima jogo matiyo kuondego nyaka koro ng'i makare. Kata kamano mae koro pok oketie tim e kuonde mag kunyo mula ma opogore opogore e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori.